Apako Yesu, jaloyo mar okinyi ma kawuono. En ng'wono maber jawinjo ka Nyasachwa ochiewowa mondo wane odiechieng' ma kawuono mar wuok tich. Owinjore mondo wagone erokamano kendo mondo wapake. Abiro kawo thuolo dakika achiel mondo walam Nyasaye mondo wawinj ni to Nyasachwa kawuono dwaro ni mondo watimre nade. Kendo wanalam kod Yesu. Agoni erokamano japuonj, Nyasaye malich moloso okinyi ma kawuono. En dwaroni mondo ichiewwa kipogo kindwa kod tho. Agoni erokamano wuonwa. Par jogi manie safari kawuono go wuok tich, jogi madhi e tich kod madhi ohala. To ipar jogi duto ma jowinjo ma iseketo piny mondo owinj wach miketowago kawuono gokinyi mar wuok tich. En dwaroni Nyasachwa ni mondo gik mabeyo otimre. Wiyi kik wil kod piny mar Kenya kod e kinde ma wan e weche mag kampen. Nyasaye mar kwe, mak remo marach mag Satan kendo weche matek duto to aketo e nyimi. Ang'eyo ni jawinjo, ijaloyo. Jehova isetimo e nying Yesu Kristo. Amen. Apako kod Yesu gokinyi masani jawinjo. Jehova ochako ora kawuono chieng' wuok tich kod wach moro matin ahinya ma an wapor kode wach. Jomoko ong'eya manena mokwongo, iluonga ni Bishop Francis Oduor Opel. An wuod Alego Siaya, awuok e piny mar Alego Mur Malanga. I Nairobi ka ayudora, adak e piny Komorok. Kanisa mara ni Kayole, e stage miluongo ni Kioi. Iluonge ni Africa Revival Center of East Africa. Kichopo kanyo to ibiro yuda sa asaya. We apimni wach ma Nyasaye ochiewago gokinyi mar wuok tich. Nitie chunje ma hangaika, nitie jogo maonge kwe e chunygi. To Ruoth oora ne en kod resruok kuom jogo ma chunygi chandore kendo jogo ma onge kama ginyalo yude resruok. Nyasaye onyisa gokinyi ni kawuono ibro resi. Bed ni in e chandruok kata lwenje kata wach manade, to Jehova dwa resi kendo odwa goli e masira gi lweny gi kes gi buche kod thagruok gi chunje mosebet kaluoro ngimani. Omiyo Jehova emoting'o resruok kendo Ng'ama ireso kawuono momiyo Nyasaye ochako dwokwa gi mesejni en in. In ema pod idong'. Be in ema pod wach chando chunyi? In ema ineno ka gik moko pod okwamoni? In ema ineno ka lwenje moko pod lawi? In ema ineno ka cases moko pod maki? In ema ineno ka gope moko pod luwo machielo? In ema ineno ka winjruok pod onge? Obed e ot kata e dak, obed e dala kata ka tich, kata kar ohala. Nyasaye okelo resruok kendo Ruoth dwa resi. Obro golo opingono oko, kata obed nyororo obro bomwaye. Sama Ruoth osingo ni kelo resruok, to kata jachien lorni kama nade, to Jehova bro pudhi kanyo. Ne waneno kaka nogolo Paulo gi Sila e od jela, kendo sama nodonjo kanyo, nomuko nyoroche te mogolo Paulo gi Sila oko. Kata in kama oketino, ma piny nyierino, ma ji wuoye ngimanino, Yesu biro resi. En gi ng'at machungo kawuono gokinyi monyisa ni nyathina, nitie jogi moko machandore chunygi chandore, to an kod resruok. Kawuono idwa resi, nyaminwa ibo resi, iseywak moromo, owadwa idwa resi, iseywak moromo. Minwa, ng'ama nigi resruok kawuono en Jehova. Kiyie kuome ma wang'i ma iye onene, to ibiro romo kode kawuono. Oora e odi, oora e ngimani, oora e dalau, oora e tiji, oora ohala, oora kuom gima idwaro. Obed ni tuo, to resruok nitie. Kata kama inindeno, ibiro chungi malo, obiro muli, obiro changi, obiro ting'i malo. En e Nyasaye mang'eyo, ma ka iyie kuome to resruok nitie. Akia nateri matek owadwa, adwa ni mondo wadhi mos. Ma nyisi ng'at moting'o resruok, ma nyinge ok lokre, en Jehova. En kiyie kuome, mikawo chandruogigo, mani gogo chonge piny, mani nene gi wang'i, mani ywakne, mani pimone, to nyaka resi. Ok ang'e nateri matek. Awuoyo kod ng'at midwa res. Ng'ama wach chando chunye. Ng'ama ngimane ok dhine maber. Ng'ama osetemo kawo stoche bopimo ne osiepne moro. Ng'ama kata osiepene moko ng'iye mawach ni osiepna ni to ngimane ok dhi maber. Ng'ama oneno ode moneno nyithindo, oneno dhako, oneno dalagi, ma wang'e oyepo boneno tich. Ochich gi ngimane owacho ni ooyo, kiwuoyo kuom resruok to owinjre mondo Jehova oresa. Adwa wuoyo kuom resruok ma Jehova kelo. Ok resruok mikelo gi bishop, ok mikelo gi pastor, ok resruok ma reverend oting'o, ok resruok ma archbishop oting'o. Wawuo kuom resruok ma Jehova emoting'o, ma ka ng'ato oneno ngimane, moneno dakne boneno tije, oneno jaode, oneno chuore, to owacho ni oyo, kiwuoyo kuom resruok, to an gi gima onego resae. Ma e ng'at madwa wuoyogo mos. Nikech Jehova ora ni kawuono gokinyi nitie ng'at achiel modwa reso. Owadwa, nyaminwa, be ineno wach moro machando chunyi? Be nitie kamoro mineno midwa resie? Ok an madwa resi, Jehova dwa resi. Ma emomiyo abiro somo e kitabu moko matin ahinya mondo walam kodi Yesu kawuono sama Ruoth dwa resi. Nyasaye opimona ni kawuono iseywak, odwa ywe pi wang'i. Osejari, odwa ting'i malo. Osewach maricho kuomi, odwa luoki. Osendiki gik moko e toki, odwa rucho. Osetweyi kod opingo, odwa gonyo. Adwa wuoyo kod ng'at madwa miyi resruok. We wawuo kuom Nyasachwano. E kitabu moro matin ahinya kawuono, Isaya 59. Ndiko lero kama: Bad Ruoth Nyasaye ok chiek ma ok onyal reso ji. Apako Yesu. Ago ni Jehova erokamano. We awuo kuom bad Nyasaye ma kata in kaluo, kata in e dala, kata in e piny boma, kata in mana Mombasa, kata in Amerka, kata iwinja ka in Dubai, kata in kanye, bad Jehova nyalo chopo. Mano bat manyalo reso ji. Nitie bede moko mok res ji. Dhano osedhi kuom bede mok res ji. Mamoko imiyo gi yath gi nang'o. Moko kawo wembe ng'adogo ji. Bede mok res ji. Moko iluokogi gi yiende mag kienyeji. Mago ok bat mawuoyo kuomi. Adwa wuoyo kuom bad Nyasaye manyalo resi. Nitie bad Jehova ma komuli to ngimani losore. En kodonjo e tich bomulo tiji to tich ting'ore malo. Badno komuli kata kama inindeno miwinjo ka dendi ogonyore, miwinjo kituono, badno nyalo muli miwinj ka dendi gonyore. Obed ni yie machandi, obed ni wiyi ema bari, badno komuli, oh, to konyruok betie. Adwa wuoyo kuom bad Nyasaye manyalo resi osiepna. Mok bad dokta, mok bad ajuoga, mok bad pasta. Awuoyo kuom bad Jehova. Nitie bad Nyasaye ma komuli kata komulo tich kata komulo dichwo to pach dichwo no wilore. Kata kanyo osewacho ni were to pache nyalo lokore. Mano bat ma komuli kata nowacho ni ok ibi nyuol to badno komulo iyi no tineno ka nyathi chako dongo. Ang'eyo badno sama nomulo Ana kogo chonge piny to nyathino oyudore Samuel. Kata mari no isewuotho to bad Nyasaye ma kawuono dwa resi. Mano ok bad dhano. Osiepna, ang'e ni isedwaro tich kendo isemanyo kibarua. To winji, kawuono asingo bad Nyasaye biro muli kendo sama an omuli to gik ma onge betie nyaka iyud tich misedwarono. Osiepna ang'e ni isedwaro promotion. Aa, nitie bad Nyasaye ma biro muli kawuono ma gik ma onge bedie. Ang'eyo gima chandi. Be Ruoth pimona gik ma chandi. Ang'eyo tembe mikale. Ang'eyo lwenje magoyi. Ang'eyo gik midwaro. To kawuono Nyasachwa ni komuli kata omulo tijino kata omulo ohalano kata omulo odino to kwe nyaka bedie. Iwinjo nade owadwa? Be ineno gima Jehova nyalo mulo? Be ineno ka ruoth inyalo singne dichwo no bomul mowuog e kong'o molok dichwo mowar mool remb kuome dichwo ma dichwo bed ng'at mong'eyo mopak Yesu ming'eyono? Iwinjo nyaminwa? Yesu mawuoyo kuome ni nyalo mulo nyithindogo. Kendo wuoyi ma wiye owiloreno inyalo, inyalo chang. Ang'e Yesu manyalo mulo nyathi mar rieko mane nyathino nogo kwongo chak duogo e wiye. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuomeni. Bade ok chiek. Kawuono nitie gima odwa mulo. Gima ne singo miketo e nyime. Mano ema Ruoth dwa mulo. Be ineno kinyalo mul dalauno? Inyalo mul mamau. Ruoth nyalo mulo waduno. Kata babau no biro mulo. Yesu biro mulo kes ma un gogo. Momak file boketie lwete. Mowach ni kes ni kuma dhiye onge. Ok ang'e kateri matek osiepna. Apenjo ka nitie gima iiko midwa resi kawuono nikech bad Nyasaye ok chiek. Kawuono nitie gima Nyasaye dwa mulo. Kata obed mana lweny manade matek ma ji osewacho no lwenyno nyaka kel tho, to Ruoth nyalo mule. Lwenyno kende ema biro oro Jehova. Owacho ni lwete ok chiek. Gimidwa mul sani ema owadwa nyaka ikel. Nyaminwa ibiro kete e mesa. Kijana ibiro kete. Kata obed mana ang'o midwaro. Bad Jehova ok chiek. Kawuono gokinyi, nitie gik ma Ruoth dwa mulo. Kata bed ni gin lwenje mager, Ruoth biro mulogi. Kata gibed koko mag ot, Jehova dwa kalo kuomgi. Kata gibed tuoche, Nyasaye dwa mulogi. Owadwa kama ibetieno, awinjo ka roho tera matek. Ni nitie wach moro madhi kod ngimani, odhi kod pachi, kata ka wacho ni bad Nyasaye ok chiek, dwa mulo wach moro. To ineno ka wachno dhi gi ngimani, wachno dhi kod pachi, wachno kende. Kawuono gokinyi, Nyasaye dwa mulo gimoro e ngimani. Iseywak moromo, kichak iywag kendo. Nyaminwa iseywak, ok ichak iywag kendo. Nyathini ne oseywak, to kawuono Nyasaye dwa mulo wachni. Jehova wacho ni lwete ok chiek, momiyo ok onyal owe mok oreso ji. Kawuono in emiresi osiepna, kawuono odi ni iting'o malo, kawuono dalani iting'o malo, kawuono nyithindi iting'o malo. Jehova ema dwa mulogi, osebed kimulogi gi ji. To kawuono lwet Nyasaye madwa oro hono maduong' kuonde mane umulo onge. Ang'e lwet Jehova no. Sama ne Daniel ni matek, lwedo no kende noyiecho dho simba. Ang'e lwet Jehova. Ok loye nyaka kawuono. Kata ka lweny ger, ang'e bade no kende. Ka umuli to ngimani nyaka lokre. Kata ka in gi lweny mager, bro loyo jasigu. Ng'eyo weche machandi, ang'e gik manie tokigo. To kiyie, be wach nooyo. Bishop kama iwacho ne en adiera. An monego resa. An man kod lweny mager. An man kod tuo mok chang. An ma koko oroma e ot ka. An madwaro keny adwaro dak. An ma nyithindo chando wiya. An ma tija nokethore. An mohanda ni ok dhi maber. Ka bishop iwuoyo kuom bad Nyasaye, to badno onego mulna tich. Onego mul nyithinda kama nitie. Badno onego kel chang e oda ka. Badni ema wuoyo kuome. Bad Jehova. Odwaro ng'ama nigi winjo, ma pache yawore piyo, ma kiwacho ni Nyasaye mareso ji, to owacho ni ooyo. Asewinjo fwenyruok ni nitie bat mareso ji. Ok abi ling' nono. Wach ni abiro lame Nyasaye gi pi wang'a. Wach ni abiro goye ne chonga piny. Wach ni dhi kod ngimana. Kiwuoyo kuom bat kende, kawuono adwa singo bat. Bad Jehova mok chiek, manyalo mulo dhako kama nitie, ma wuok kama antieni. Ka badno ochome tir, obiro mulo kama idwarono. Bed ni wiye mosechandi, obed ni kori ema rami, obed ni tuo mar del, obed ni tich ema chandi, obed ni ohala midwaro, Jehova biro mulo kanyo. Kanyo imulo kawuono. Aoro bad Jehova mok chiek. Aoro bad Nyasaye man gi teko. Me wech fwenyruok mar Ruoth onyisa ni kawuono nitie ng'ama ireso. Be ineno ka gima iresi? Be ineno ka Nyasaye nyalo reso ohalano? Kata ka kastama olal te, donge inyalo rese sani? Kata ka daktache osethiedhi, mineno ka yie mari oselal, miwacho ni ok ine, odiechieng' machielo ichiewo gi tuo machielo, nikech ochalo gima ringo e ngimani. Donge ineno? Bad Nyasaye nyalo muli kama intieno. Kama iwinja minindeno, nitie bat manyalo muli sani, miwinj ka muya donjo e dendi, miwinj ka fuondeni rawore, miwinj ka jachien wuok e ngimani. Badni ang'e gik mosetimo, nitie kuonde moseore, jochiende oluoro bad Nyasaye. Ibiro po nono ka jachien wuok e ngimani, ka giweyi kaka gitwe gi nyorochego, mi po kigo uwi kama intieno. Sama bad Jehova omuli, to nitie gik madongo mabiro timore. Kawuono kata kinena wuoyo sani, nitie gima dwa timore e ngimani. Bed ni jochiendego motwe gi nyoroche, sama lwet Jehova biro muli, gibiro wuok ka mach. Moko biro go uwi kadhi. Ang'e gik ma Nyasachwa notimo. Omiyo bed jachir kiwuoyo kuom bad Nyasaye. Bad Nyasaye no onge gima osemulo mokodhi maber. Kama bad Jehova donje, nyaka lokruok moro nenie. Kia ni iwinja nade owadwa kama intieno. Nyaminwa be iwinjo wach makeloni. Be chunyi deno wach moro? Ne bad Nyasaye nyalo mulo odi ka. Mipo ka jochiende motwe ot. Giwuok achiel kachiel ka gidhi. Kamoko kawo misike gi chuth. Memomiyo awuoyo kodi kawacho niya, bed ane jachir kama intieno. Ng'e gik machando ngimani, ng'e gik machando odi, ng'e gik machando nyithindo, ng'e gik machando jaodi, ng'e gik machando we dala. To kiwuoyo kuom bad Jehova, to bad Jehova nyalo mulo gi sani. Siepna, bed ane jachir. Nyasaye ora nowinjore mondo kawuono ikaw resruok. Nitie bat manyalo chiwo resruok mopogre gi bat manyo mi yath manyie nang'o, mopogre gi bat manyo sari kod wembe, mopogre gi bat manyo luoko dendi gi yath. Me bad Jehova kuonde mane omulo sani tinde time neno mier mane Jehova donje momulo dala miego tinde time neno chwo mane Jehova omulo yowuoyigo tinde timo neno kata sani marino idhi timo neno nikech ng'ama dwa mulino opogre gi ng'ama muli pile opogre gi ng'ama igon ga chonge piny ma Jehova wuon wuon ema kawuono wacho ni lwete ok chiek ong'e ni in mabor to odwa siri kiyie awuoyo kodi owadwa ka inena kama intieno be ineno wach minyalo kelo e mesa ma wanyalo tudore kodi sani mondo Nyasach resruok otimni gimoro manyien. Nitie gik manyien madwa timore e ngimani, nitie gik manyien madwa timore e ngima nyithindo, kata e ohala kata e tich. Nitie gima nyien mabiro ma Jehova dwa timo. Mano bad Nyasaye no. En kodonjo kamoro to nyaka otim gimoro, nyaka okel resruok. Ang'e ni iseywak. Ang'e ni isegowi, ang'e ji wuoyo e ngimani, ang'e ji jari, ang'e ji wacho mang'eny kuomi, to Nyasach resruok nitie. Bad Nyasaye dwa muli sani, dwa mulo odi, dwa mulo dalani, dwa mulo giki mokwamogo. Jehova no dwa timo sani. Apako Yesu maduong'. Awinjo ka muya wuoyo koda ni Nyasachwa osechako timo gik moko. Awinjo ka muya wuoyo koda ni Ruoth oseneno wach moro. Awinjo ka muya wuoyo koda ni Ruoth dwa kelo kata ngima. Odwa chango ng'ato sani. Muya wuoyo koda Ruoth dwa ting'o ohalano malo. Kata tich misemanyo no fainde ni igolo. Kech aneno ka bad Nyasaye gologi kuonde mane oketgie mondo kari obed maber kendo. Aneno ka neno moko dwa wuok e ngimani. Ka Jehova dwa goli e piny otodo, yani ogoli e piny chuodho, ogoli e piny masiche, ogoli e piny lwenje. Jehova no, lwete mok chiekno, dwa puki kamoro mondo ngimani ochak obed maber. Seywak owadwa nyaminwa seywak, tang'eyo ni ruodhwa lwet Nyasaye ok chiek. Ong'e kama nomaki, ong'e kama notweyi. Jehova neno, ong'iyi gi Roho Maler. Owuoyo ka chunyi be wuoyo neno wachni. Wacho noyo kiwuoyo kuom bad Nyasaye manyalo reso ji. An monego resa, an maneno ngimana, an maneno kaka roho kwamo, an mowinjore Ruoth ogola e otodo, an mowinjore Ruoth ogola e chuodho, an mowinjo Ruoth gola e gope, an mowinjo Ruoth gola e lwenje, an mowinjo Ruoth gola e cases. Owadwa iwinjo nade? Adhi lamo kodi Nyasaye malich. Roho ma Nyasaye wuoyo koda. Notweyi matek, wecheni okwamo, giki okwamo, yoreni okwamo, ngimani okwamo. Nyasaye malich dwa muli sani. Mama we ng'iyo ni gino osekawo mwaka mathoth. We rango ni kesni oseywayi. We rango ni tuoni osedhi kodi mang'eny. We rango ni lweny mar dakni ni osedhi aming'a. We rango ni ngima nyithindogi osebet marach moloyo. Wawuo kodi sani gokinyi. Nitie bad Nyasaye madwa mulo nyithindo, nitie bad Nyasaye madwa mulo tich, nitie bad Nyasaye madwa mulo ohala, nitie bad Nyasaye madwa kelo promotion, bad Jehova no dwa mulo kama nitie chandruok sani. Omulo. Bad Nyasaye nomulo. Odwa timo sani. Kata jachien odagi, kata oyie, to Jehova nyaka muli kendo nyaka ogoli. Aneno ka pi wang'i to biro to ok rach. Ng'ama iywak neno mondo ok iywak ni bishop, ok iywak ni pastor, ok iywak ni reverend. Iywak ni Jehova. En monyalo goli kowinjo ywakni, kowinjo pi wang'i, koneno kaka chunyi osechandore. Kiwuoyo kuom ng'ama onego resi, to iwacho ni oyo, akaw mzigo, kaw ma dala, kaw ma jaoda, kaw ma nyithinda, wachni dhi gi ngimana. Mano tinyalo ywak be inyalo go chonge piny. Wach ni oyo, wachni oseloya kod bura. Aneno ka jachiende omaka, lwenje machielo luwo machielo, koko machielo luwo machielo, weche oroma. Iwinjo nade ng'at Nyasaye? Iwinjo nade ng'at Jehova? Iwinjo nade kijana matin kiwuoyo kuom bad Nyasaye manyalo reso ji minyalo muk bigo chonge piny wacho nooyo ka mama gi baba obet piny ok winj wachni an abiro lamo Nyasaye kuom wachni an mang'eyo kuma wache diyago an mang'eyo kaka yande adhi maber to yore nokwamo an mang'eyo kaka kibarua ok dhi koda maber an mang'eyo kaka yorena mag somo ok dhi maber kata kiwuoyo sani onego asekawo bag onego adhi e skul to awinjo message ni nowinjore mondo alam Nyasaye sani Nyasaye machiwo rieko Nyasaye manyalo miya ked kod nyithindo wetena e skul e college kata ibed e primary kata e secondary kama iwinja kata ibed ja university Nyasachwa no kigoni chonge piny obiro muli kijana obiro muli nyaminwa obiro muli nyathi manyako obiro muli bo onyalo pogi bomuli mogoli kom osiepe miwacho no oyo nyar ng'ane no kata osomo to onge kare Nyasachwa no ni ka Jehova no ni ka Nyasaye no ni ka ok en Nyasach mama inyalo kawe nyathi kata kiwinjo ka wuoyo bro wacho nooyo bishop kiwuoyo kuom wachni to aneno an magombo mondo Nyasaye omula Nyasachwa no bro muli bade ok chiek ong'eyo masiche mikalego ong'eyo tembe mikale ong'eyo lwenje ong'eyo kaka ji omon kodi omon kodi nyaka gi nyaka gi japuonj rejection go donjo e ngimani kata nyithindo wete ma yande osiepeni mago oseweyo weyi Wawuo kuom Nyasaye madwa muli. Wawuo kuom Jehova man kod teko. Wawuo kuom Nyasaye manyalo duto. Wawuo kuom Amina maduong'. Wawuo kuom Alfa gi Omega. Wawuo kuom Nyasaye ma kijana. Mano Yesu Kristo. Yani awuoyo kuom Nyasach Roho. Mano Nyasaye ma kowacho nomuli to dhano ok nyal. En momuli owuon. En jachien oluoro nyinge. Kata kibuoyo kuom nyinge to jochiende ok nyal ng'ado. Ma emomiyo awuoyo kodi sani mondo irie badi sani. Adwa somo matin mondo wawinj wach moro achiel. Alam ni Nyasach hono, ang'e gik ma Ruoth nodwa timo sani kama ibetieno. Tie gik madongo madwa timore kata kinena sani tie gik madongo madwa timore. Roho ma Nyasaye ni koda, onyisa ni kale matek, onyisa ni kale lwenje, onyisa ni kale koko, onyisa ni in matek. Kata sani dwa goli oko, lweteno kende biro muli. Iwinjo nade? Iwinjo nade? Osiepna, iwinjo nade? Nyaminwa, iwinjo nade? Ndiko mar Nyasaye mondo alamni kod Nyasaye wuoyo kama. Isaya 43 matindo 18. Weuru keto chunyu e gik machon kuparo gik mosekadho. To koro adwaro timo gima nyien. We keto chunyi e gik mosekadho. We paro kuonde moselemni, we paro kanisa misedhiye. Nyasaye dwa timo gik manyien, odwa muli. We keto chunyi kuom gik mosekalo. We neno ka isewuotho kuonde mang'eny to pok iyudo resruok. We neno ka gima iselemo mathoth to pok iyudo dwoko. We neno, we neno kaka isedhi kuonde kanisa madongo, we neno crusade misedhiye, we neno pastors moselemoni, we neno chokruok miseluongo, we neno kuonde misewuothe ni wachno, we neno mago. Nitie gima nyien madwa timore. Roho mar Nyasaye wacho nitie gima nyien madwa timore. Sani sani nitie gima nyien madwa timore. Bad Nyasaye biro sani. Nitie gima nyien madwa timore e ngimani kawuono. Nitie gima nyien madwa timore. Ne Jehova dwa time sani sani. Tich ma onge dwa betie. Ngima mine ni tuono idwa chango. Gik manyien dwa timore. Koko moromi otno kwe dwa betie. Gik manyien dwa timore. We keto chunyi e gik machon, we paro. Adwa ni lok chunyi dak achiel. Kech adwa wuoyo kuom Yesu no, ng'at man kod teko. Omiyo ket chunyi machiegni. Wadwa lamo kodi amina, wadwa lamo kodi Jehova. Yani Nyasaye man gi teko. Madwa muli sani. Kisiemo ne nyithindo biro mulo, kisiemo ne dalo biro mulo, kisiemo ne baba wuo biro mulo, sama isiemo tich odwa mulo, kata isiemo ne ohala odwa mulo. Siemo ne odino obiro mulo. Jehova dwa mulo gimoro, bade ok chiek. Kawuono we keto chunyi kuom gik mosekalo. Winji, Jehova dwa timo. Tie gima mitimo. Sani Nyasachwa dwa timo. Odwa timo ni owadwa. Maka maka gima idwarono. Ting'a ting'a malo. Chunga chunga kode. Gaga kod chonge piny. Nyalo mako kode kata TV. Kata obed mana iyi, kata obed mana dakni, nyalo sire sani, wacho ni winji. Ka Nyasaye mulo makel resruok, to asingo ne wachni, adwa ni Jehova omul tija, adwa ni imul ohanda. Jehova an aonge tich, to adwa ni ikel tich sani. Mula Nyasachwa. Mano ng'ama jachir. En ok obi neno ni nyithindo, bo ok obi neno dhako, dhako ok bi neno jaode, bo ok bi neno nyithindo. Biro keto wich kuot piny. Wacho ni ka Nyasaye mulo ji, to onego mondo Jehova mula. Kawuono nitie ng'at bad Nyasaye madwa muli sani. Atieko mondo alam Nyasaye. 19. Koro adwaro timo gima nyien. Neuru! Neuru, asachako time. Donge unene? Apako Yesu. Neuru, asechako time. Be inene? Be ineno gimoro? Be ineno wach moro? Gaga chonge piny. Asechako time. Be unene? Bad Nyasaye biro. Jehova biro. Ruoth biro. Bad Nyasaye nodwa timo. Be unene? Asechako time. Owadwa kama intie, nyaminwa kama intie, gaga chonge piny. Lama lama Nyasaye. Nitie gima nyien matimore sani. Bad Nyasaye ok chiek. Ero mulo dichuo, ero mulo dhako, ero mulo nyithindo. Goni erokamano. Ruodh ngima, Nyasaye malich. Wadhi lamo Nyasachwa. Agoni erokamano Ruodhwa. Nyasaye mahono ma pok one, Jehova man nyaka nene, neno lweti maduong' man gi teko. Ayie kuom gik madongo mitimo. Aseneni gokinyi, ang'eyo ni isechange, ang'eyo ni iseting'e malo, ang'eyo ni isegwedhe, ang'eyo ni isemule, ang'eyo ni iseyawone yo, ang'eyo ni iseparo ode, aseng'eyo ni iseparo ndoa mare, ang'eyo ni gima odwaro isemiye Nyasachwa. Mule chuth, mule sani, mule gi lweti ya Jehova mondo iting'e malo, mondo igole e piny otoro, mondo igole e piny lwenje, mondo igolne weche matek gik manie nyime. Isemule, nyingino mondo oyud duong' e nying Yesu Kristo. Amen. Owadwa ma wuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa. Ayudore e piny Kayole e Kioi Stage kanyo. Kanisa an go kanyo chieng' Jumapil ka Jumapil chakre saa ang'wen nyaka saa aboro. Arwaki, arwaki mang'eny. Nambana mar sim en 0720 86 39 11. 0720 86 39 11. Nyasaye mondo ogwedhi. Warom kodi chieng' wuok tich sama kama okinyi saa 12 nyaka 12:30 mondo wapuonjre weche moko. Lwet Nyasaye modhiero piny ng'eyo mondo omuli mondo ngimani obed maber. Bed godiechieng' maber. Amen, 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 amen.